kinde mathoth ka ji go mbaka yudo ka iwacho ni ng'at ma samoro kuoto pelele nyalo kawo chiache mondo dhi owil gi pelele mondo yude gima onyalo madho. Mano gima timore kuom jogo ma samoro yudo mor mar ngima kaluwore ma gima ji wacho ni ng'ato chamo mwandune. Nyakwa Ramogi, ma en gima opogore gi gima dhi nyime Kajiado gi sani. Kaluwore kod oro motimonewa e gwenge mathoth ma Thurka, nok mar pi koro chuno moko kuom jodak mawuok Mbirikane kaunti ma Kajiado mondo mi owil jamgi kod pi modho kaluwore gi idho mar nengo mar pi. Mana kaka jafwambo marwa Wycliffe okolero, jodago ywago kony ni mar riyo kod kech onurogi. Iwacho ni pi en ngima, mak mana ni ne jodak e gwenge mag Mbirikane, ngima ni biro mana ka iritori kod ligangla mari. Ka ligangla en omenda maromo Sh100, ma en bech pi mbugru achiel mar lita 20, mwandu makoro nengone en mar goldi. Gwenge gi oketo geno margi e chwe mar koth, ma oseleo kuom kinde magikni 2, gino ma osekelo achiedh nade mapek ne jodak ahinya to jopith jamni. Nakuta nyumbani naweza kulala siku 3-2 hivi bila kula, kuoga juu ya shida ya maji. Wale watu wanauza maji hapa ni wanabodaboda. Hii mtungi ya lita 200 inauzwa shilingi 700. Tukitoka huku tunatoka zaidi ya kilomita 18 tukiendea maji, ambapo tunauza lita 20 shilingi 100. Hapa Chul Hills hakuna maji. Unategemea mfuko yako ndio kunywa maji na ng'ombe kunywa maji. Midhiro no koyiero, ka upogore gi jodak makono, jamni be sandore, riyo nurogi ka gichwe gi podho kendo githo ne nok mar pi. Gino makelo luoro ne jopith jamni makono, giluoro paro chal piny e kinde mabiro nyime. Sasa imebaki tu hizi kidogo tu unaziona, lakini ng'ombe sasa tu inang'ang'ana tu tunailetea unga. So hapa sasa bila unga ng'ombe survive. Na wakati tunapeleka ng'ombe sokoni hata inakufia njiani kabla haijafika kwa soko. Tukisimama sasa 60% mpaka 70% ya mifugo simekufa kwa sababu ya njaa. Kata osebedo ni riwruok moro mar kony osebedo ka jologi gi pi modho, jodak mawuok e gwenge mag Lemasusu, Lenkaji, Ingirigiri, Irimau kod Chulu wacho ni pino okoromo kata budo duol, ka koro gikwayo kony mamoko mag pi kod chiemo. Kwa asilimia kubwa tutategemea sana wahisani ambao kuja kutusaidia, tukiongojea bajeti ambaye supplementary budget hivi karibuni ambayo itakuwa, tukitafuta pia suluhisho ya kudumu. People need water, the wildlife and the cows need water, and there's also a very big need of food. We've been to the villages, people are sleeping hungry. So we wish to ask you and to let you know that there's a lot of need here, and we'll really appreciate every effort that you put in place. County ma Kajiado en achiel kuom counties moromo 29 ma oro onyoro, ka jodak makuno olalo geno kendo kwano lal mathoth mag jamni. Ma en gino makende ne jodak makono kaluwore ni ma e yor yuto margi. Wycliffe, Ramogi TV.